wadhiane weche mag oula ni jodak ma Mathare ma piyo oula ne oriembe utegi ywak ewi midhiero ma okwakogi e kuonde jot ma kojolo ma sani gintiere. Gikwayo sirikal mondo ne kaka nyalo chopo singo mar konyogi ka bende gin kod luoro mag gamo tuoche kindeni. Jafwambo marwa Eric Owenga miyo ler mar wachni. Mae kama oganda mane piyo ulo daro koro ojotie e kadak Mathare. Nyithindo matindo mana kaka ji madongo okel kanyakla kod midhiero mar koth mapek, kendo koro Huruma Sports Complex kae en achiel kuom kuonde jot e kar dagni. E kambini tich medo mana bedo matek ne joma mine kaachiel gi nyithindgi kaluoro mar gamo tuoche bende miyo chunygi goyo kibikibi kaluore kod dhugruok manie kae. Sida mwapitia piny ng'ich, koth bende chwe, makibugro tieno to yudo ka matres olowo ma matres en pilila. Alafu dhano be wan gi joma ng'eny tie nyaka joma nigi nyithindo malahia bende layo timang'o koro yudo ka arufu be nitie mopogore opogore kae waneno ni ng'ato nyalo gamo tuo ma okia kendo kata kumowuokie. Kata dak mwadak kae ok wadak maber. Wasandre gi nyithindo kata jok moko onge gi matres ntiere kata maonge gik ma giumrego. Wan kaka mon kata kaka waluokre gi nyithindo. Ngima ma iye kata tek. Nikech kwanza gotieno iye kae chwer kuondegi. Neno malo kuondegi chwer. Betty Maigo en achiel kuom mine mane midhiero ojuko, kendo mine kaka en to koro winjo matek miwuoro kaluore kod dwaro margi moyiedhi. Usafi siwezi sema iko vizuri sana sababu choo ndio tumeletewa na hizo choo tunashare watu wote hapa kwa hii niseme tu hapa ground wote tunashare hizo choo mbili. Sasa unaweza enda upate choo labda ni chafu. Na sasa hii hali tuko sisi tunafaa tukuwe na mazingira safi. Choo ikuwe safi, lakini sasa inabidi tu uende choo ni chafu, mahali ya kuoga tunashare. Maigo ma en min nyithindo ang'wen ywak ni piyo ulano na oweyo malit mokalo kaka ochung' podi otame ka otemo dhach kaka nedo timo ne bed ni en yode. Hapa kwa hema tuko karibu watu 100. Sisi wajawazito wa mama wenye wako na watoto wenye hawana, sisi wote tuko hapa. Sasa wakati wa kulala tunafinyana, hatuna nafasi, inabidi tu excuse mwingine pia apate at least mahali ya kulala. Tunataka serikali tusaidie at least tutoke kwa hizi hema tuende, sababu sasa hata mimi nikisema sasa imenipata sasa sina mahali ya kuenda na mtoto. E kambi ma Huruma Sports Complex ka ni kod hema ang'wen ma adundo kamoro ting'o ji mohewo 70 gi nyithindo matindo bende. Ute losruok bende gin 2 ma ok odewo kwan oganda kae mahewo 400 kochopo gotieno. Chiemo nitiere ni mana kata kumipiele maonge kumwaluokre onge. Choche moko aneno ka kor kata an kor kodonjo sani, lakini chakre mwadonje kata kumwakonyre ne en shida. Kaluore kod riwruok mar Red Cross, koth mapek ni osoweyo oganda jo Kenya kolal ahinya to e bombe madito mathurka. Kenya Red Cross yango ni e boma ma Nairobi miere ma ok tin 14,000 oula osemonjo ka kembe maromo 37 oseketi mag reso ji. Oulano odaro familia ma ok tin 3,944. Giko dira mokalo jatend piny William Ruto ne timo limbe e dho aora ma Mathare kama ne piyo ywaye ji ma onego maromo 14. Ruto ne osingo ni piny owacho mare biro chiwo kony mar omenda ne oganda mane oyudo lal. Pok waneno pesa modonjo yote nyaka ne wachak bira, nonge gimoro amora yote maseneno kubiro. Mana kube mana neno mapi. Gimatrese be nyo waneno keto nyo wachno mag skul gin kendo madok. Pesa ok dang'e en pesa din keching'e poko chimwa gi wach bo wachno ni miwa pesa di. E chuny midhiero maket kod ma chutho nyithindo matindo kaachiel kod mine ema winjo mapek mokalo. Ka penjo maduong' en to ere kaka piny owacho kaachiel kod jokanyo nyalo tiyo tich achiel mar tieko midhiero machal goma. Eric Owenga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County.